kamara mara ma intiere ageno ni iriyo maber karwa kicheno mar Ngima Mwandu an Elizabeth Otieno. Odiochieng' ma kawuono antiere kod laktar ma joma mine. Koro daktari ami thuolo ni endi makende mondo iler ni jopiny nyingi kod lony no ma intiere godo e yor thieth. Erokamano Elizabeth. Nyinge nagin Francis Otieno Odawa. An daktari ma joma mine, iluongo ni obstetrician and gynecologist. To bende an japuonj e University of Nairobi. Kata gi dholuo iluongo ni mbalariany Nairobi. Kamano. Okay, johera mag Ngima Mwandu kawuono wadwaro wuoyo gi noendo miluongo ni RARIU. Oganda mathoth osiko ni ati RARIU noendo ramogi to gikia ni RARIU noendo en tuo mane to RARIU no ikelo kod ang'o tinyalo geng'e nade. Koro daktari adwa ni kawuono ilernwa ane ni tie RARIU ni to RARIU ni en tuo mane? RARIU ni en tuo magalagala. En tuo magalagala nikech kaka nawinje kaka ng'eye. Nitie yo ma mine winje rem e boy gi kae. Rem no giwinje seche mopogre opogre. Nitie mawinje seche duto. Nitie mawinje sama gidhi malo. Nitie mawinje sama giriwore gi joodgi. Mane tam mang'eny niluongo ni RARIU. Gima nyalo kelo mano gin gik mang'eny. Omiyo ok en gimoro achiel, ok en tuo achiel. Ginyalo bet gik mang'eny. Adwa ni mondo aler wachni kanyiso jowinjo kaka system ma joma mine. Awachni gimiluongo ni reproductive system ma joma mine kata reproductive organs kaka obet. Gima keto kani nyiso mano duto. Kae e kama ng'ama mine gi ng'ama dichuo riwore. Kizungu kata gi medical terms iluongo ni the vagina. Kendo kae ema ng'ama dichuo kete nyodo mare. Kae nyodo nego bro donjo iye ka to biro kama to ng'ama mine bende golo tonge ka iluongo ni ovary. Ka tong' no osewuok ka to donjo iye ka ma iluongo ni fallopian tube. Anyalo koni en ler mar joma mine magamo tong'. To joma mine ni gariyo koni gi kocha. Kae e kama mine chwerga ka ae. Ka iluongo ni endometrium kata uterine cavity. Koro sama mine dhi malo to remo to wuok ka. To iwinjo ka joma mine moko wacho no winjo rem matek, owinjo rem mang'eny. Sama ng'ama mine dhi malo od nyathini ma iluongo ni uterus. Kech kama chwerni bende kama nyathi donge. Odiyore iwacho no o contract. Mondo timang'o mondo gol remo no mondo ogoko. Contraction no nyalo bedo perceived gi ng'ama mine ni en rem. To joma mine duto dhi malo other than a few man gi problem momiyo ok ginyal dhi malo. Or sama gin gi ich. Omiyo ka ng'ama mine moro winjo rem to moro ok winj rem, nyiso nitie pogruok ma mine ariyogo eko. Ni achiel winjo rem kodhi malo to moro ok winj rem. Gima nyalo kelo mano nyalo bet ni sensations kata kaka ng'ato winjo rem gi dende kaka sensitive opogore. Nitie ng'ama mano timore kamano o contract kata obiyore to kiwinj rem. Mana kaka joma mine moko sama nigi muoch dwa nyuol. Moko go koko minyalo mana winjo kata kilomita away. To moko to bende tima to kala. Omiyo dend jo opogore. Mano nyalo bet nervous system mar jo ariyogo opogore. To bende nyalo bet ni around kae moluoro kama nitie od nyathini. Nyalo bet ni bethenego nyalo bet ni gituo.
to nyalo bet ni kata tuo no biro bochopo nyaka kuondegi. Koro sama mano timore, gima luoro ga kae, maluoro gimiluongo ni pelvis, kama reproductive system ma ng'ama mine nitie, kata abdominal cavity, kama nyibich betie. Ka nitie tuo kanyo, kata infection, kelo gimiluongo ni inflammation. Koro bet gima nigi madehere, orengrine, wan gi rengro, gi tuo maok, mamiyo ka gimoro omule, kata miyo koro osudo move, to miyo winjo lit. Gino iluongo ni peritoneum. Eni line the inner side mar I dhano. Kamoting'o nyimbich nyaka kamoting'o reproductive system ma joma mine. Omiyo mano iluongo ni pelvic inflammatory disease. Kech kanyo en pelvis. Chogo mantie piny kaeni moluoro reproductive system iluongo ni pelvis. Aeto space mani iye kanyo no iluongo ni pelvic cavity. Gi yore gi nyinge mag chieth kod kimombo. Koro kanitie problem kanyo, nyalo kelo rem. Machielo nyalo bet ni to infection obiro nang'o, makelo inflammation no. Sama ng'ama mine gi ng'ama dichuo riwore, kanitie bacteria oko kae, kama ng'ama dichuo donje no, bacteria no nyalo donjo iye ka. Kae to idho malo, to idho to biro, to kelo tuo ka, mani luongo ni inflammation. Okelo tuo ka, okelo gimiluongo ni inflammation. Mang'isa ni ati kiriwori gi ng'ama dichuo to nyalo kelo ni tuo mar RARIU. Yes, yor ariyo. Achiel nyalo bet ni ng'ama dichuo no nigi infection en owuon, to nikech kama nyodo ma ng'ama dichuo no wuoke iluongo ni urethra, e kama lach bende wuokie. Ka nitie infection iye kanyo, to samo olo nyodo ne kae, to bende onyalo olo gi tuo ma en gono. Mano nyalo kelo tuo. To kamano, hygiene ma kae, omiyo dwani joma mine luokore mita kapok giriwore gi joma dichuo. Nikech donjo mar od mine ka chiegni gi kama chowuokie. Choma ng'ama dhano. Gichiegni. Omiyo to wang'e very well ni choni gi tuo ng'enyne most of the time. Emomiyo sami ichoti wacho ni timang'o iluok lweti, nikech nitie tuoche mang'eny manie yo ma iluongo ni gastrointestinal tract. Ka ae dhok kae, kabiro nyaka e ich stomach, ae kod ombich, nyaka koro chono ogwoko. Niga tie tuoche iye kanyo. Mana kaka cholera bendo bedo spread, to nitie many others. Koro mano ka nitie chilo kae, to ng'ama dichuo riwore gi ng'ama dhako, chilo no inyalo dhir budhi malo ka. Chilo go gin bacteria. Kosechopo ka, obedo deposited, ae kendo koro idho dhi malo kama. Koro nyalo wuok kae, to nyalo wuok kuom ng'ama dichuo. Koro mano bro kelo inflammation ma wacho no ero. Mar adek, mana bro demonstrate gimae. I hope nu joneno bro nene maler. Ginyalo nene maler. Kama pimo kani, ema. Kae, ema. Kae koro ma iluongo ni cervix. Donjo mar kata dho od nyathi, mwaluongo ni uterus. Koro odhi kamano. Now, king'iyo kae, nitie gik mang'eny man ka. Mae en gimokuot e od nyathi. Iluongo ni fibroid. Fibroid ni gin tuoche ma donje od nyathi, uterus. Gik makele ng'eny. Achiel kuomgi en kichako yudo nyithindo moleo. Mar ariyo kata ichwe ma ok iyudo nyithindo completely. Mar adek iyudo nyithindo matin, nikech space widely. Mar ang'wen ohinyo affect wa Afrika. Ong'enye mo Afrika mohingo wazungu gi waindi. Ae mar abich, mano nyalo bet, madwa wacho na en genetics. Kech wapogore, kaka Nyasaye nochwe opogore. Gima nie dendi gi mara opogore, gik mwanyalo react to opogore kod kindi kod an. Injo mana Elizabeth. Omiyo mano bet kamano.
Koro mae bende en achiel kuom gik ma kosebet e od nyathi ka to kelo ga rem sama mine dhi malo. Yes, uterine fibroids. Mae en achiel kuom gi, macha bende en. To fibroids gi nyalo bet e wall ka, muscle man kani, to ginyalo bet iye kanyo. Moko be nyalo bet oko kae. To ma hinyo kelo rem ahinya gin magi, mano oko ni. To mani iye ni hinyo kelo chwer mang'eny. Ya, mano ok e subject marwa ma kawuono. Mani iye ni. Ya, kilo chwer mang'eny. Now, mano mar adek. Mar ang'wen, gik moket kae machalo marabur, ma dark brown gi, magi. Ineno gi kata kae. Ineno magi. Elizabeth, ineno magi. Gik marateng' gi. Kata kae ging'ise. Kar romo ma ng'ama dichuo miluongo ni vagina ni. I don't like using the Luo word for that. It's a bit vulgar. Koro ubro ng'wono na. Alright? To uneno gi kata ka ginoko ka. Magi gi gin cells monego bed ni iye ka. Iye ka, e od nyathi ka. Kae monego bed ni gintie. Gini ma gichwer ga dwe ka dwe. Ka yamo mowuok e ovary ka tiye dend dhano ose influence mondo kae odong. Dongono onego bed ni ikore ni mondo nyathi obi odong kanyo. To ka nyathi ok odonjo kanyo bobetie, eka koro ng'ama mine chwer. Now, kama ng'iso gie kae, nenore ni cells go seche moko nyalo bet oko mar od nyathi. Kaka koro kama ng'isi kae ni. E wall ma uterus ka. Mae iluongo ni adenomyosis gi kimombo kata medical term ma gynecology. Ka en kaka koro kae, kaka koro en kae ni, kata mano gima. Mano koro iluongo ni endometriosis. Endometriosis gin cells mag od nyathi kama nyathi onego bed ni donge, ma ikore mondo nyathi obed kanyo, ma ok nyathi, ka nyathi ok obet to chwer, o break down to chwer, to koro obet ni en oko mar ot kama onego bedie. Koro sama ka chwer, a cyclic pattern monego bedie, matimore every month for most women. Sama ma chwer, magi be chwer kama gintie. Magi be chwer kama gintie. Magi be chwer kama gintie. To pogrok ni kanye. Magi ka chwer gin gi outlet. O chwer to bro wuok gi ka, gi cervix ka, to wuok gi duong' ng'ama mine, to biro oko. Mane muneno kaka en menstruation. To magi gi chwer to onge kako nyalo wuok oko. Koro samo chwer ka ni remo no kudre ka. Remo ni kudre ka. Koro oilo kanyo. O irritate gi kimombo. Oilo kanyo. Koro ilruok no ema bet kaka koro rem. Nikech akoni ni structures man kuonde gi are very sensitive. Gimiluongo ni peritoneum. Mano bende. Omiyo ng'enyne magi ima kelo rem kuom. Ka ema joma mine luongo ni RARIU. Amiyou courses adi. Aparo ni ging'eny. Ging'eny. Uwinja maler. To okay, nyakoromo winja gigo eko manyalo kelo tuo no ero mar RARIU. To ni mar thoth ji wacho ni ati RARIU to pok gin ng'eyo ni ati en ang'o no ero manyalo kelo RARIU e dend dhano. Koro daktari apenjo gin RARIU ni endi wacho ni ati ng'ama dichuo nyalo kelo RARIU ni endi kuom ng'ama mine kapo ni giriwore. Then ichaki wacho ni ati kapo ni ok ilukori ma ok iketo ler maber e dendi tinyalo yudo RARIU ni endi. Koro gin bende RARIU, tuo mar RARIU ni endi nyalo mono ng'ato gamo remo. Ng'ama dichuo kelo mana RARIU kokelo infection. Kokelo tuo. Ya? Ma iluongo Kiswahili ni zina. Kata sexually transmitted infection, STI. Kata nyach gi dholuo. Tuoche go iluongo ni nyach. Yeah, specific ones makelo RARIU. Tuoche ma joma chuo kelo ni mine to bende ng'eny.
moko nitie miluongo ni candidiasis, yeast infection, mago to gin gibet mana piny ka, ok giny dhi malo, kata trichomoniasis, mago ok dhi malo. To nyach mabet kaka gonorrhea, ya, en achiel kuom nyach mager kabisa. Moro be iluongo ni chlamydia. To magi to wuok kuom mine machielo, ikelo gi joma chuo to gikete mine machielo. Now, mano kelo rem nang'o, kata kelo, kako kelo rem ase explain, inflammation. Ang' momiyo mano nyalo miyo ng'ama mine ok gam ich. In fact, joma mine mang'eny mawacho ni rariw, ok en mana ni gin gi rem kende. Ng'eny gi wacho ni gin rariw nikech owacho ni gin rariw, emomiyo ok gigam remo. Ng'eny gi. Mano timre nang'o? Ka kudni go osedonjo, bo biro kuondegi, gitimo gimiluongo ni inflammation ka, kata giketho ka. Ka inflammation osebetie, chalo kod ng'at man gi tutu oko kata mana e dende ka. In gi kidonda, adhola gi dholuo. Yes, in gi kidonda kata adhola. Adhola no dongi neno ka chwer ng'enyne. Ka adhola no odonjo kae koro chwer, sama koro adhola no dhi rumo kata kochiedhe, most of the time mondo ng'ama mine ong'ene ni gi infection no kata nyach no, ka bet kosetieko ndalo mang'eny. Omiyo seche go damage mose ng'ama mine mokwongo sama kudno ka kata nyach no mondo oidh obi bo chop kae bo chako kos inflammation mawacho no, mondo koro tuto chak bet kae gi kuot mabet mamiyo rem bet no, nyalo bet no sekao ndalo mang'eny. Koro at the end of it all, kata kochiedhe, okelo gimiluongo ni scarring no nyalo dino lechegi. In fact, kuom minewa mang'eny ma ok mak ich, kendo adwa nu winj maler, gima kelo problem no en gini iluongo ni tubal factor infertility. Nikech tubes go odinore. Tubes gi onego bed ni kama, dongi neno ka giyawore maler. Ochalo mana cauliflower. Not cauliflower, ochalo gi sunflower. Oyawore. Orito mondo timang'o, ogam tong'. Kogamo tong' to suck in, oywayo. Mondo tong' obi otimang'o, orom gi mbegu mang'a madichuo kae. Madichuo biro, gin to gichalo mishale, ging'eny in millions. Kochopo kato mae osegamo tong' kookie ovary ka, mano tong' mane ovary. Obiro to donjo kanyo, gi kae, odonjo kanyo, to donjo kanyo. Ka koro tuo osebet ka bodino ka, mano ng'iso ni tong' no ok bidonjo ka. Mar ariyo, dinruok no ok nyal mna bet ka kende. Ok ochuno ni nyaka obed e giko ka. Dinruok no nyalo bet kata gi kae. Anywhere between kae nyaka ka. Chakre ka, ler ma mine no chakre e giko ma uterus ka. Kamwa luongo ni the cornual end. To mae tiluongo ni the fimbria. Fimbria ni eka ma ywayo tong'. To cornual ka ema mbego mang'a madichuo donjo go. To riwore gi mbego mang'a ma mine miluongo ni ovum ka. Alright? Ka ose fertilize giriwore karachiel koro bet gima dwa chako bet dhano. To nitie gik moko e iye ka miluongo ni cilia. Gin structures matindo tindo ma ok inyal neno gi wang'i. Gin gigoyo mana timo kama, giywayo. Kian mano dawach nang'o. Giywayo one direction. Kose fertilize tong' no, koro giywayo kamano mondo tiang'o, mondo bi odong kae. Mano nyalo timre on either side. Koro two things. Nyalo bet ni ka odinre koro tong' ok donj. Nyalo bet ni ka odinre omiyo nyodo mang'a madichuo ok bidonjo. Mar adek, nyalo bet ni ka bende ok odinre completely, tong' nyalo donjo. Nyodo mang'a madichuo be nyalo biro. To gimarach ni kata ko obedo fertilized, to gik maduoke koni gi bende tuo no, nyajno damage ga.
koro giti kaka onego giti. Mano kotimore ka poni tong' no obedo fertilized, to tong' no bro dongo e tube ka. Mani iluongo ni ectopic pregnancy. Of course ok ibi bet gi nyathi. To gamo tong' bende ok nyal timore ka gini odinore kae, ka ler ni odinore kae, kata odinore kae, kata kamoro amora ka. Kodinore diende ka, e diere ka, tong' ma ng'ama dichuo kochopo kanyo to ok nyal kalo. Tong' ma mine ni be kobiro kanyo, ok onyal kalo mondo oriw ang'o gi tong' ma ng'ama dichuo. Mane kaka rariw en related to bet ni ok igam yamo, kata ok igam nyathi. Gam remo rather. Kamano. Okay. Yeah. To ntiere kaka inyalo thiedh gine ni rariw ni endi mondo imak gam remo, koso en mana yadh nyaluo kae, nikech iwacho ni ati dhi dala ochuok ni yadh rariw eki nyalo mako. Aseng'iso causes mag rariw mang'eny. Akia ni dwa na chak kod chiedhe mondo igam nyathi, kose wachiedh gi causes gi. Ka cause en sensitivity, ni dendi ema en sensitive ahinya, timi yadh rem. Koro duoko rem chien. Ka cause en fibroids ma wacho gi, igolo gi. Koro rem no nyalo dok piny. Ka cause en cells ma odongo kama ok onego gibedie ni, mano nigi specific treatment. Alright? Mamiyo ni mondo gi melt away, koro gichak bet kanyo. Gima ok na wacho, cells manie iye kagi ka koro dongo ka, sama gichwer kani, gikelo rem, to bende ginyalo damage tubes gi, mana kaka infection mar nyacha bende kelo damage e tubes. Omiyo mano be nyalo miyo mine ok gam remo. Omiyo kichiedho mano gi chon, kapo ni identify, bing'e ni mane ema kelo rem no, ma mine no refer to as rariw. Kapoko damage tubes gi, to mano mine no nyalo dhi nyime gi yudo nyithindo mbele kanyo. To ka ileo mondo ichiedhe, kata identify moleo, makoro obendo seti mang'o, odino tubes gi, odino leche gi, mano yudo nyathi ok bibet mayot. Ka rariw ma okelo leche gi mondo dinre en mar nyach, to ka osedinore, onge yath mora mora mabiro chiedho mano. Kata obed yadh nyaluo miwacho no, en a misnomer. In fact, many a times mine go wuotho kuom waganga, wuotho kuom joyath, ang'o, tieko higni mang'eny, to nyathi tok gibi yudo. Kik ng'ato wuondi ni dhi madho yath no bro mi mondo iyud nyathi, mano miriambo. Mano e mistake mwatimo kaka mine. Koro ibudho gi higni mang'eny ma ok yudo nyathi, koro eka koro fibroids gi chako donjo. Ma by the time ibiro idwa, to od nyathi ni rom mana kod ot moting'o nyathi man. Mano e mistake mwatimo. Now, gichon, kata sani be seche moko itimo. Kapo ni dinruok ni ka, tinyalo temo mondi iywer gik modinego, gichalo cobwebs, kata od mbu. Ing'e mbu? Od mbui, yes. Chalo od mbui, inyalo golo gi. Seche moko bino moko matek kabisa, koro nyaka ing'ade, bitem mondi ikuoye outwards kaka koro machalo ni, mondo dong ma open. The only problem is ni by the time mamano setimore, to il tube ni iye ka, ma pimo ni, bende bet kose bet marach. Omiyo risk ma yudo ectopic pregnancy, kata ich ma e ler, is very high. Gisa gi modern technology, gima watimo en kama. Ni leche gi odinore nikech infection, nyach, ma bende kelo rariw. En achiel kuom causes mar rariw, ok en kende men cause mar rariw. Gima watimo sani kwayudo kama nodinore, to imi mama yath mondo gol tong' mang'eny. Koso igolo tong' mang'eny to gibedo harvested gi ultrasound. Igolo gi oko, tiketo gi e container moro. Te ikaw mbego manga madichuo, mbego manga madichuo, nyodo manga madichuo, tiketo kodi kamoro achiel. Koro gibiro identify. Mana kaka fertilization timorega ka, kaka giriworega ka, kaka gibiro riwore oko kanyo. Ka giseriwore to en gima ma itiyo gi microscope mineno gi, nikech gin cells matindo kabisa. Koro ikwanyo gi achiel kachiel, tiketo gi iye ka.
straight. Koro wa bypass tube ni. Kar mondo tong ni oriwre gi bego manga madichuo kae mondo kore ko duog kae obika. Koro wagole oko kama ne entie magiriwore no tikete iye kae. Usually iketa achiel, ariyo kata adek. For the most part inyo keta adek nikech kata kiketa achiel seche moko ok obimako. Iketa ariyo ginyalo mako duto or achiel nyalo mako or both nyalo fail. Iketa adek no gi hawo maber ginyalo mako duto. Seche moko ariyo mako, seche moko achiel mako, seche moko bende ka orach to giduto ok gimako. Process no iluongo ni in vitro fertilization oko. Omiyo en in vitro. To koro isekawo fertilized ovum no, mbego ma mine no, koro ka oseriwre gi madichuo, koro ikete kama dong. Mano is the way to do it. Wach madhi ma yath no oko no ero actually is foolhardy. Ok en gima ber. Omiyo joma mine dak mbo otim mano higni gi higni bindalone magolo tong kal. Koro kaka di konye bende. Hawo maber tinde nitie kata joma nyiri manyalo miyo tong gi mondo ng'ama chielo tigo. Koro ikawo tonge kaka koro in Elizabeth, ikawo tongi ka nitie ng'ama thago ki iketo katiel gi tong ng'ama dichuo mare kata jaode. Kae kosebedo fertilized tikete iye en koro tije en ting'o. Oting'o nyathino kata nyithindo. To mbego ten madichuo to tong to ne mari. Koro en obet kaka surrogate, en ng'ama ting'o mana ni nyawad. To kata oting'e iye ka higni dweche goeko. Mane kaka ji konyore. Mana kaka joma dichuo be seche moko gima giketo ka ni onge tong kata achiel. Inyalo kwa ma ng'ama chielo tiketo ni ng'ama mine ma tubes ne beyo no ero. Time sama tube no nigi tong e iye kanyo. Kae tiketo ne mbego ma ng'ama dichuo no. To mako mana ich. Mago be timore. Kamano. Daktari, ilero nwa gima kata an pok nawinjo. Angeni jonendo kata johera mag Ngima Mwandu kawuono upuonjoru mokalo e wach ni eri mar tuo ni eri ma osechando ji mathoth mar RARIU. Koro daktari, en iga mane ma RARIU ni eri nyalo make ng'ama miyo? Onyalo chako sa asaya. Kata nyako mapod eka chako dhi malo mapok oriwre gi ng'ama dichuo nyalo bet gi RARIU. To mano to en specific to gima kele ma ang'iso ni cells mane oko. Cells ma oko donjo iye ka kaka koro ma. Cells monego bed ka to gin oko. Omiyo samo chako dhi malo magi bende chako bedo active. Mane ma luongo ni endometriosis. Mana achiel kuomgi. To ahinya ka the cause en wach infection kata tuo ma akama kuom joma chuo. To kosechako riwre gi joma dichuo emonyalo gama yango tuo no ero kata nyach no to chako bet gi RARIU. To ka en wach mar fibroids otimore nikech ileo ma yudo nyithindo. Koro fibroids odongo e ot ka. Mano be kelo ang'o? Rem samidhi malo. Mano bende pod en mana RARIU. Omiyo nyalo chako kuom nyako matin me ka chako dhi e dwe kata ka chako dhi malo. To onyalo timre kuom mama makoro riwre gi ng'ama dichuo. Samo chako timre riwre gi ng'ama dichuo no ero. Kata mana mine mosebet gi nyithindo. Yes. Mita in gi hawi ni ok yudo nyach no en bel machon. To kaka podi medo riwri gi ng'ama dichuo kata mana jaodi no ero. Nyalo mana kelo nyach no. To timo gik mawacho go eko. To kelo RARIU. Omiyo kata sama paro ni dwa medo yudo nyithindo. Iseyudo moko ndio, koro bang'e yudo nyathi tami. Nikech RARIU osedonje. Kata mana ndalo makoro inisenyuol bitieko yudo nyithindo. Tongi oserumo. Iwacho ni timang'o iwuok e ria. To pod iriwre gi ng'ama dichuo. Ka ng'ama dichuo no kelo nyach no ero. Pod ibro mna bet gi RARIU. To RARIU ni no ero koro ento bet ni orami kata ka ok idhi malo. Nikech kaka na wacho ni perception mara RARIU en rem manie e bwang'o ich ma joma mine. Causes ne to ng'eny kaka se wacho na ero. Gik makele ng'eny.
Okay, sawa maneno ka orumo kaendi. Agoni mana erokamano jalno endo mokawo thuolo mar neno twak mar Ngima Mwandu. Chieng' machielo abiro mana kelo kendo laktar mondo olernwa ane kinde go eko ma ng'ama nyako kata ng'ama miyo kata mikai nyadendi igni go eko ma onego ichak game remo mondo kik tuo nieri mar rariw donji e dendi. Laktar ka dibedi gi gimoro minyalo we godo jopiny. Nyikwa Ramogi, tuoche gi thago minewa. Gimarach en ni ok giyud wach kako nego bedi information mondo gichak wuoth chon gichiedhre. To nikech nitie gimwa luongo ni myths and misconceptions. Gima ji wacho ni timore nikech kaka giparo to ken kare. Mana kaka sepimonu kaeni. Ka gima kama timi wuog mondo idhi many daktari molony mondo rangi maber mondo mi chieth. Sami chako wuotho ni dhi madho yien go eko kata idhi kuom miti shamba kata idhi e waganga gi ngima masani imedo mana hinyri. To kanyal blame nikech mita weche gi ok chop kuom jopiny kuom oganda. Ma achiel kuom yo mamago timore. Omiyo anta yangra malero nu magi ndalo mang'eny kata kaka wadhi mbele kae. To jochieth mabende wan go kuonde ma wantie go oko kae kata motiegore modern medicine. Not everybody nigi lony machalo kama. Nikech mae en domain manga miluongo no obstetrician gynecologist. Although daktari mose puonji bo bet daktari nigi basic knowledge magik makama. Makata koko nyal timo kaka dwarore. To nego mi information mondo idhi many ng'at motiegore e yorni mondo ikonyri. Kik wabed kwa paro gik ma ni ng'ato wacho. Ma wacho ni myths and misconception go. Nikech medo hinyowa. By the time midwaro kony bet kakoro sa oselaw. Kamano uru. Okay, erokamano ne joneno mag LTN kendo joherago eko mag Ngima Mwandu. Agalo ni iwinjo ero puonj kanyo endo iyo makare. To mana kaka nyisi ni ati abiro kendo bedo kod laktar mar pimonu ginene. Mar pimonu seche go eko kata higa no endo makochopo to nyako kata nyadendi onego bed ni osegamo remo mondo kik tuoche go eko ma daktari okwara ni ati nyalo kelo tuo mar rariw ni endi maki kata donje dendi. Ne antiere kaendi e lo Ruth Ochungo, an Elizabeth Otieno kendo warom kendo juma manyien. Eror kamano.